ni nikech nayudo kura mang'eny Sarang'ombe. So it is taken generally. Mana asewacho e opening statement ni nitie gik ma not very good to generalize. Mana kaka iyudo ni constituency achiel NG-CDF ok otiye maber. Ok inyal kawo mano to generalize ni NG-CDF rach kata ok ti maber in across the country. The same to governors. Nitie governor matiyo maber, nitie governor ma ok ti maber, but kaka wakawo gi te twanywand gi twa generalize ni governors tiyo maber kata governors ok ti maber under devolution ok nyalre. So wach mogik ma jo waheshimiwa ariyo gi onego address en kaka Orero nochako kawacho wach mar en kaka jok motelo negi gin jok modak kar dak mongowore gi dholuo kata dhongere luongo ni informal settlement. Obedo gima tek ka ng'ato dak odar Nyalenda to biro donjo Kibra. To dwa chune nikech ing'iyo ni in voter makanye e sache michiwo basari. To koro ng'ani en voter makondele ma bende en kar dak mongowore but en Kisumu to nogo kura kuno. To nikech dwaro mar piny oyudo kaka odaro biro Nairobi kendo en kar dak mongowore machielo ma en Kibra. Atiyo gomna kaka example. Ere kaka udwa konyo ji abilani nikech joka sama ang' timo vetting ma in samori onge to gin giyudo ni ma ok voter maka ma voter ma Kisumu kondele to gin patch gi osebedo fixed ni basari maka en mar voters maka. Ere kaka